petrol, diesel kod gigi duto. Magi moko mosebedo kanyo ka jiwo kembe mopogore opogore mondo mi ogol mwandu kata los mwandu. E kindego bende nitiere fungruok ne jogo magolo mwandu moko e pinje maoko, mago moting'o kaka diapers mag nyithindo, nitie kaka leather and footwear products, watch mawuok oko, spare parts magtiere mag automotives kata mag nyamburko, apiko kaachiel koda ka masinde mamoko kama gintiere. Tiende nang'o konyo chiel iberogi mago mawuok e pinje maoko, kama chielo koni nengo mag loso mwandu gi bende chal ka gima dhi bedo ka dhi malo. Ero kamano Cleo. Wacho gimoro ni mondo mi uchumi odhi maber nyaka wagrow in investments. To mondo mi wagrow in investment nyaka wa protect local industries. Wa protect local industries from cheap imports. Nyocha niwinjo ni nitie center moro manidwa ni mondo lor ni China center manokele gik moko ma quality mag gi ok beyo. Koro gik madonjo gi nitie minyalo losi. We ami example mar furniture kata kombe. Wan gi fundewa maloso kombe mabeyo. To bendo wan gi jogo eko bende ma import kombe kata from China. So mondo mi wa encourage fundewa malokol gi. Emo mi yudo ni ne nitie duty manobedo imposed on imported chairs. Sirikal timo mano mondo mi protect the local industries. Kiweyo that arm mar protection. Nitie mondo mi uchumi odhi mbele. The net exports gi imports. Kaka wantie ni iwinjo kwa gombaka ni kombe nitie mabedo imported. Onego bende wan bende waloso gigwa mondo wa export. Eka wabedo gi balance of payment. The total value mag payments in terms of net value in terms of payment, foreign exchange. Kawuono kwa wuoyo dollar kawuono en 139 point. Euro en 151. Sterling pound aneno kochopo 176. Nitie gik mabiro loan ma wawacho ka. Ok wachul gi in Kenya shillings. Wachulo gi in foreign currencies. Wadhi yudo foreign currencies nadi ka wanok wa export. Kuro nyaka wa protect industries wagi mondo gi produce leather products mane wawacho ka. I think no luongo gi ni 9 value chain areas. Leather ema notelo. Then nitie rice, nitie cotton, nitie blue economy. E kind gik mano wachegi wan wanyalo take advantage mane. Chon ka ne wadongo ne waneno waka noyeng to pien go ne kano. Nitie chichwa malokol ajego kanyo kanidhi to ne yudo joma ne kano pien. Piende go tiuso gi. Mage gik mokoro wadwaro ni mondo walos kata wuochwa. Sani endike dwa rwako wuoche. Tidhi for Italian kata Egyptian handmade. Gin gik wanyalo loso Kenya ka mwalos gima quality. Koro the local industries bedo protected with those fiscal policies. Tax itero malo mondo ng'ama dwa import kukelo kodonjo ka ene mowang oyudo ka beicha ni malo moloyo the locally produced. Mane gima timo kae. Hii winjo ni sugar. Factories wa mang'eny oselwar. Ka wadhi Mumias nitie Comesa import quarters. Sugar mabiru produce ka cost of production ma itimegodo Mumias, mitimegodo Migori, mitimegodo Kocha. Mondo mi wa discourage cheap imports. Emomiyo ni winjo ni koro sugar mobedo imported bedo charge at 5 shillings per kilo. Onyalo ga bedo charge in terms of waka excise duty bedo charge. It's either per kilo or per unit kata at a percentage. Inyako ni 35. Koro mae temo discourage mondo encourage farmers magwa, ma Migori, ma Western, ma kuonde moko. Gino machielo en weche bani wacho mag diapers. Osewachore ni no kone wani diapers buro bedo mayot. Kanyi neno budget manyoro nyo wachi ni tax manu keti ne imported
pod bed I think ne en 35%, but products miloso godo koro yienegi mondo gi med enjoy that advantage for a year, another 1 year. Banka nyodhe ginene custom ginene ma East Africa agree. So giwacho ni materials mitiyo godo kuom loso diapers gi pod omigi that advantage for another year mondo gimed produce gigieki for the next